Piny owacho kokalo kuom aguch omenda mag NGCDF ma Ugunja biro tiyo gi maromo milion 5 mar gero dag tudruok e lony manyasani e sub-county no. Jakom CDF Bernard Omolo owacho ni maeri gidhi timo kaluwore kod lai mar migao mar tudruok pacho ka moketo mar bedo kod dag tudruok e ward ka ward. Kamano bende omenda noero dhi neno ni mashinde duto te madwarore kuondego oketi kendo dhi konyo rowere e gwengego yudo lony makonyo chenro mag tije. Omedo ni giketo omenda maromo milion 3 ma jiwo lony mar rowere kokalo e chwalo negi tiegruok. We are going to construct a digital hub in Ugunja ward. The digital hub, once completed and equipped, will create employment for the youth on online jobs. In our physical planning, we are going to have subsequent digital hubs in the other 2 wards. That is Sidindi ward and Sugumbe wards. Our first bursary disbursement for secondary schools and special schools was released on 27 April 2025, and a total amount disbursed was about 27 million. For colleges that we are releasing today, in this financial year, there are 1,742 applicants. Total amount we are disbursing today is 13,269,000.